Nairobi. Jaod bura ma Kisumu West Rosa Buyo osingo mar dhi nyime gi siro somo e kar chung' od burano. Chenro ma yande ochaki kod jaod bura machon Olago Aluoch. Ne oyango ni obiro medo kwan mag jopuonjre ma isiro somo margi to ahinya nyithind kiye kod mago mawuok e familia mochando. Ne osire kod jakom mar omenda mar dongo kuonde chung' od bura CDF e od burano Ben Odondi ma oyango ni gibiro tiyo kod omenda maromo siling milion 2. Jonyuol kod jopuonjre manoyudo sire chenrono opuoyo okang' ma kamano ka giwacho ni en mano mabiro siro lek mar nyithindo matindo mane kod riyo mar somo. Nyithindwa gi osebedo ka nigi midhiero ka giwe ni koro jok mane imiyo scholarship kane mheshimiwa machon ne tiyo, koro kamoro wadhi weyo mok wamiyo scholarship. To wadwa ni wawach negi ni nyithindwa 100 mane imiyo scholarship go mapok otieko skul mapod dhi gi somo, wan kaka ofis mar member of parliament masani waonge gi thuolo ma wanyalo we chudo negi. Wadhi dhi mbele gi chudo negi nikech wang'e ni ka gisomo to constituency ema gigero. An be an gi plan mar medo nyithindo, to nyithindo madhi medo dwa pogre matin. An adwa donjo kuom nyithi kiye. Koro e ward ka ward wabro kawo nyithindo 2 ma kiye mo oyudo marks maber mogik. Tiende ni achiel nyako, achiel wuoyi, gibiro bedo nyithindo 10, to nyaka gibed ni gin nyithindo ma kiye mok nyal yudo fees ma ginyalo chulo. To wamor gi mheshimiwa kuom dhi mbele kodwa. Owacho ni odhi kawowa, odhi medo puonjowa nyaka chieng' wachop wa achieve our dreams.